Jatend piny Kenya William Ruto oramo ni kata tek kata yot to nyaka chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo chop kare. Ruto ne oloso bang' ka nyocha doho ochungo sirikal ni kik dhi nyime gi choko osuru kuom jokenya mar gero udigo eko. Maendi owacho e nyasi mar yawo ayanga romo mar tego yore keto mwandu mitimo ne oganda jokenya matiyo e pinje maoko. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en nyasi mar yawo ayanga chenro mar tego keto mwandu maya e pinje ma oko e pacho ka. Nyasi mane obagi e kar bago romo ma KICC e kaunti ma Nairobi kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Kae ema ne ogoye dhoge piny kendo singo ni kata nade nyaka otim duto manyalore maneno ni chenro mag choko osuru mar gedo mar udi mane onge oyweyo ochopo kare. Ma bang' ka nyocha doho ochungo chenro ma kamano. Ruto oseyo kweth maketo sirikal tesre ma owacho ni kwedo chenrono kata obedo ni gin bende ne gin kode e manifesto margi. I am telling you this time round, I am implementing it. And I am so determined because we must do it. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us. We know what we must do, but we cannot gather the courage to do it. But this time round, whatever it takes, we are going to implement it. Jatend piny bende onyiso mor mare gi oganda jokenya matie pinje maoko mowacho ni osebedo siro e jiwo uchumi ma thurka. I recognize, appreciate and commend the Kenyan diaspora for its role in decolonizing, democratizing and globalizing our economy. I encourage you to leave this conference with a strong resolve to do more and earn more from the opportunities that continue to unfold as we undertake the bottom-up transformation of our economy. We have the best human capital anywhere in the world. And you use what you have. We don't have gold. We may not have big gold mines, but we have our human capital. How do we deploy it to give it, to use it as a resource to grow our economy? Omedo siro tiyo kod yore mbui e chenro michiwo gi piny owacho kaka yor neno ni jogo ma odak e pinje maoko obedo kod yot e yudo chenrogo e kinde ma ginie pinje maokogo. I committed to decentralize, automate and digitize as many government services as we can so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. E ote mare, Ruto osingo arita makare ne oganda modak kendo otiyo e pinje maoko ka bende osingo ni piny owacho biro neno ni ratiro maggi oriti kendo ok orochi gi piny moro amora. As government of Kenya, the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation, without which every other endeavor, including the conversation we are having here about investment, would not be possible. Moko kuom jotelo mane oyuore nyasino oseyo moko kuom oganda jo-Kenya mosebedo ka seyo jatend piny Kenya kuom dwaro keto moko kuom mwandu mag piny owacho e lwet ji giwegi kendo temo manyo tije ne oganda jo-Kenya e pinje maoko. We were having a light moment with the president here, and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Chenro no geto tego winjruok e kind piny Kenya gi pinje maoko kaka yor tego chuny ma thurka kokalo kuom keto mwandu ka jatend piny Kenya William Ruto okwayo oganda jo Kenya mondo mi oriwe lwedo e bero uchumi ma thurka. We are doing more, speaking less, because shortly what we are doing will speak for itself. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.